jalup jatend piny Dorcas Rigathi okwayo mondo twak obedi e kind sirkal kod riwruok mag jopuonj mondo mi okony kelo winjruok mar geng'o ng'anyo ma ochan kod jopuonj chieng' wuok tich mar juma manyien. Ka oloso e kinde ik mar japuonj moro e gwenge mag Loitoktok e kaunti ma Kajiado, Dorcas wacho ni poni ng'anyono oyiene ma odhi nyime to weche mag somo biro rochore pacho ka. Jaod bura makono Samuel Parashima dwaro mondo duol mandiko jopuonj e tich e pacho ka TSC oti kod omenda maromo bilion 18.3 ma oket tenge mar tieko midhiero mag ng'anyo kendo konyo jopuonjre dhi nyime kod somogi. Ile walimu waliongea pamoja na ministry wakae chini, hatutaki watoto wetu waumie, na budget ya 18.3 bilioni ilipitishwa, waone ni ngapi itawekwa kwa walimu kwa mambo ya hiyo increment, salary increment, mali itawekwa kwa promotion na mali pia itawekwa kwa sababu ya GSS wale interns ambao hawakuwa wameajiriwa. Every person here is a product of a teacher, and it is a very noble job. And I pray for you that on Monday, God will help you to go to classes because of our children. The other thing I would like to urge us today is that we make sure that we go for testing, because cervical cancer has killed very many women, and cervical cancer is treatable if it is discovered early. We have a medical camp here in Kajiado where we can be able to screen. Podwane weche motende kod weche mag jopuonj. Riwruok mar jopuonj ma Kopet bade ma Bungoma yango mar dhi nyime gi ng'anyo margi kaka ochan chieng' tich mar juma manyien poni piny owacho ok obiro chopo kare dwaro margi kamoting'o medo osara, ndiko jopuonj mamoko kendo e kind dwaro mamoko. Ka giloso Bungoma tok romo margi kotelnegi kod jagoro margi bade ma Bungoma Austin Luketelo oyango ni gisebedo piny moromo kod piny owacho gi duol mar TSC kamodong' en chopo kare dwaro mag jopuonj. On Monday, 26th this month, nobody should stay in schools. As teachers, we are demanding for our own rights, and today we are saying, parents, do not allow your children to go to school on Monday because the strike is in force from on that day. And because of that, nobody will be there to take care of your kids in schools. What we want, GSS to be confirmed. The government will employ 20,000 more teachers. Right now we are waiting for 130,000 teachers to be promoted. So as the union, we are working with the national officials, and we are ready to move to any stations. Jagoro mar riwruok mar jopuonj mar Kopet bade malaiki Robert Miano